Machiegni nyakora moge jwange chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Chenro mamedo kolo yore mopogore opogore kaka inyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Ohala nyakora moge jwang inyalo chako mana kaka en paro kaeto bang'e ikete tim kendo inyuolo gino maduong'. Ma en sigand Dr. Iska Oluoch. Dr. Iska Oluoch kachiel koda ka wuon pare nobiro gi paro mano mar chako hotel moro e chuny boma ma Migori kata kiwuok oko matin. Mano Hotel Vana manyaka sani umbe lach kuom rwako welo kod bago rombe mopogore opogore. Sigande en mane? Nochako e yo machal nade? Achiedh nade mage mokadhe? To bende ing'eyo kowuok kuom lo moro matin inyalo yudo gimoro maduong' manyalo kelo ni yuto ma bang'e kelo mwandu. Wawinjane sigand Dr. Iska Oluoch. Kamano an iluonga ni Iska Oluoch. Negi medo na moro bathe ni daktari. Koran Dr. Iska Oluoch. Not a medical doctor, but on the academic aspect. Gisani, adaka wendo sub-county manedala. To amenyo e Migori ka. Koro kama menye ni, maen Hotel Vana. Hotel Vana poko budha enya. Wachake officially moyawe ne 2020. 1st January 2020. Ubedo matin then ka COVID-19 odonjo. Oda podo yot kabisa to waloro. Koro kwa loro to bang'e ka piny obedo maber stabilized eka koro wachako waduogo koro wachako mos. Nagombo mondo awach ni Hotel Vana ka wachiwo services kata tije mopogore opogore. Wantiere gi conferences. Wan gi conferences hall sauchiel. Maduong' mogik tiyo capacity mar 150. Matin mogik nyalo tiyo capacity mar 30 ji pradek. Koro luwore gi jomodo yudo to gidonjo ga wapango gi kamano. Conferences go, but conference marito ga hotel kopo ni conference onge to bet pek bede matin nikech en mang'eny ni rito ga hotel maber. Wantiere gi accommodation. Wan gi room capacity mar about 64 udi 64 minyalo ninde e categories mopogore opogore. Vana obedo hosted lo maluong en lo madhi karibu eka beach. Lobni nwanyiewe e 2004. Chon kabisa. Sama nwanyiepo ka ne theme, pige bende ng'eny. Koro gisacha, nwanyiewa lo no kwa par manyatime machalo kama. Beka nwanyiewa, to kama charache ni nade. But nwanyiewe ndalo no. Koro bende wan gi loka, then koro kwa sudo mos. To paro mane wan ga hinya. Ne wagombo bedo gi school. Bome nwa manyelo maduong'. Ne wagombo bedo gi school nikech ang'o? Agombo wacho ni usiep number 1 paro en japuonj. Koro nwang'iyo ni mbele kuro kwanya bede gi school moro ma retirement package. Nikech ng'ato ber gi line. Koro bang'e kwa dhi wasudo. In fact nwagoro nyaka plan mar school. Mano be ni kaigere school. Mano koro kochopo 2009. Odhi adhiya kon twatim nang'o tigane. To koro mo 2011 kon wachakane wach mar hotel. To nikech yuto maduong' madiger hotel ne wan go mwanyalo chamo maduong' minyako na dhi nyalo invest million adek ne onge. Kon to yuto mar hotel te ger hotel tek ang' notim nang'o. To wacho ni story mar apuoyo mos tek ni focus nitiere. Mano koro wasegolo primary school kod wagero hotel koro ndalo mano 2011 kata county poko chakore. Then koro kon gi mwatim nikech ka en theme to ne wan go hala mar puodho, go hala mar loche. Koro koni ka lori okelo kuoyo, koro wakelo kuoyo to waketo. Wasombo kidi to waketo. Ma by the time wachako gedo 2011, we ne wan ga heap of such raw materials. Koro koni waket kitegi, waket matafare nwa wang'o ka. Wakuny pi moro matin ma mwanywer biro konyore godo. Koro mae makelne gimoro dhok makawuon mwacho ni ideation. Business ideas. Inya bedo gi 4 kata bikori paro chungo mos. Koro nwachungo mwabedo gi Mager Hotel e 2011.
sacha ting'eni eka promulgation mar constitution otimore ka gwambo konyowa mekona koro sani wadwa bedo gi sirikal mag gwenge to nokwapar ni nyabedo kani ne nyabiro nok donjre kan fine, let's try it out. Sano Migori kane nigi hotel gili mane wiko Migori kandalono gili hotel koro otende onge kuonde gi watemane and it's not a business one was atimo before, so kamane kano wachake. En adiri ni wuon ohala ka pesa donjone nene mamake ta kata dhi nyiewo ngege an gi sama da gik marito ji or an engagement makadi yonge pesa cash to dok itimo mondo rito ohala maber nyaka ibed gi jolony kuom ranyisi kaka karka wan gi accounts department ma weche mag ohala te gin magitiyo go kuro magitieki ng'ama dwa biro manigi wach moro kata madwa biro ni mondo bi ohala bi oyudo konya konyoro gimo dware fa service modwaro ka an kaka wuon ohala ok adonje awene gi thuolo mondo me gitim. Wan gi marketing manager, wan gi manager bende timo mago duto makam tudruok moro amora otimo, then kare to pesa karo mendan ma mapek moloyo antiere gi accountant mang'iyo in terms of auditing mondo ing'eni koso tulo moro wuok atekia nikech nyalo timo kipoto pinyo bagi. Wantiere gi an internal auditing mechanism kato wan gi outside an external auditor mobiro ka annually to ng'iyo our books of accounts, then he advice ochiwo wacha konego bedi. Koro eka gima wang'iyo mang'eny ahinya ni mondo ka bere ohala wabed gi miluongo ni preventive mechanism, not ni kosekethore koreka imitigate. Lwasi awacho ni ober to en gima must be sustained continuously. Nikech kopo ni lwasi mar ohala ok ber to kata paw ndege momiwa mar Lichwata ni ok onyal konyowa nikech welo ok bibiro. Adako ni paw ndege mar Lichwata okelonwa welo machiegni, o boost business nikech welo samoro biro mawuok kanyo ne gidhi Mara Tanzania tourist to gibiro to gidonjo ka gimetho ginindo kore ka gidhi ka giduogo bende gichako girawo timore kamano. Koro aneno ka lwasi ma sirikal ariyo keto mamalo mar security miyo business nyalo dongonwa kanyo en puoch kod pak. Wach mar wan kaka oganda ning'eni kara wach nyana kaka mama mane dala na chiwo ta puro puotha adhi achiem hotel ng'ama miyo ok chiem hotel makati timna adhi ketho pesa makopo ni jaduong' ko ni wadhi to kan wuono nyang itimi nade ineno kamano to nikech en kitwa kaka jaluo kaka joganda moluoro samoro mano pod bedo mapek matin, lakini ei kitwano chieng' ilo celebration chieng' Christmas dates madongo ma ji olgeno go to dan ji wuok sawa kendo biro koro nikech mano kitwa boko chandwa ahinya, lakini yawuotwa kod nyiwa mane oko jo Migori mane oko biro ido ng'ato no biro mana weekend to bedo daka samoro ng'ato pod gedo dala ido ng'ato koni pod agero simba no gedo ko dala to meanwhile odaka. Koro mago bende wano ka konyowa nikech bende lwasi wacho maber ya security mantiere no attract no ji kendo miyo ji nyalo biro. Koro in terms of government to government kata in our relations with county government is our topmost client. Ohala en mwandu kendo ka Nyasaye oyiyo miwere kaka inyalo timo ohala go ohala yuto mane ohala ka weche beyo te ber moloyo ma samoro rito mar mshahara to ma en ohala e yore te. Koro anadak kono joma winja niya ok ochuno ni go ohala maduong' ahinya, chaka giminyalo no gi investment ma in go. Koro kaka isechake no to skills mag biashara ipuonjori mos you acquire them pole tidonga. Koro ng'ama chunye nyalo gore kigo ohala anada seme ni chuny ng'ato kik gore mar go ohala ber kendo anone ohala ber wateme uru.
Mar ariyo, samidhi goyo ohala michako, ohala dwaro a lot of discipline. Discipline and focus. Know what you want. And para yulungo kane dho jomo kawacho ni bed gi strategic thinking, strategic direction. Ere kaka idwaro mondo ohandi no obedi. Gima mora makata okabira kiwachono to mora to ni ng'ato nyalo chiemo nikech hotel vana. Ng'ato nyalo keto chiemo e mesa nikech hotel vana. Ng'ato nyalo puonjo nyathi nikech hotel vana. Koro anoko kuom ohala ka kuom hotel ni miyo transformation of livelihoods timore. Somebody's life can change. Kuom ranyisi, an gi ji makonya mwandikore ka koro jotich. An gi jotich badhi 55. To en range kochakre management nyaka piny. An nyaka mana gi joma konya mane ground ka. To pesa mogolo e ground ka, to nyathine chiemo, ode chiemo nyathi nthi school. Antiere gi mine ma samoro odak kende. Miyo modak kende. To nikech en hotel vana ka, ni nyathi onyalo puonjo. Madhi school kamachielo. Mano mora. Koro bedo, and then wan gi mine bende ma uso gik mopogore opogore. An gi suppliers mang'eny. Ng'ato miya mkele mana rabolo. Ng'ato supply mana alot. Ng'ato supply gima kama. Koro kachi liel moro kani, madam maning'eni kaka. Ma chwora mapuonjo na nyithindo. I drive a lot of happiness in that. Nikech through this facility, certain lives have been positively changed or transformed. That is my joy. Another joy mamora. Mabende kama bede kata onge to mora. Ni sama ako ni an gi retirement package. At least en psychology kata pesa onge to ng'eni ng'ato konene hotel vana. Onge manin maber kata in no. I thank God ni kama ni manis moro a retirement package. So emotionally, my emotional well-being and stability, I feel satisfied. And at least kapinyoru, there's somewhere I can go to and sit even if there's no nothing. Gimetim ching no onge, ni welo onge, but I have somewhere to go and sit. E safar nyabedo mabor. Emi wacho nwa chako safar mar vana mondo bedo vana ochakore higa 2004. Koro kwa chako gedo hii 2011, it has been long. Koro sami wuothe safar mabor ni, nitiere gode to gi bugni. Gode moko nyalo biro ma ng'ato koni gima chalo kama chacha oger gang'o mago nitiere. Ni ji oko believe ni nyatima giri moro with the sacrifice and tuondok ma wacho ka mitiek ma iketi. Koro nitiere weche ma chama ng'ato nyalo wacho ma discourage mikoni to kare piny chal nade. To bar kisedonji koni gimi sedonje gimi nyalo time onge. So safari ma chako biashara bor. Inyalo bedo ma samoro kata an usubedo ma uwendo ka dur madhi chulo ji ang'o. Ng'ema ni me safari ka. Things take. Tuwacho ni suda nikech kawuono got to bang' got nyaka iridri. Sama nwagedo samoro ne got mwachako gode to sakabuono ka welo biro kama aridora ayudo sukari adoka chamo. Hotel vana mbui ibiro yude, wantiere gi website monde kanyo wabiro yude. Hotel vana kida biro bende nyaka tudruok manyasani. Facebook account bende ntiere, gidhi Google Hotel Vana mana kamano Migori to bira. Hotel Vana bende nyalo yudo e tudruok mar sime. Ma bende ka ok tek to nyalo some mane simba ka 0114 35 49 72. Mano namba mar reception, ibiro yudo a professional receptionist who will pick it mondo konyi e penjo mora ma idwaro.
Nyakwara Mogejwang' bang' winjo sigand Dr. Iska Oluoch en geno mara ni ing'eyo kendo iwinjo ni ohala en gino manyalore kendo ahinya mag rwako welo kod bero weche mag limbe en gima nyalore aluorawa mag Nyanza. Wakaw yweyo masani kaduogo ka kod ja ohala mar Juma. Kik idhi mabor. Mama, donge ini boyie mondo wadhi kodi dala? Nyathina, anakoyo ni mondo utera ir Meher. Nyathina nodwaro ni mondo anakonye sani. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasikwiri ni okan mama ukite kilunga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma uwinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Machiegni kendo Nyakwara Mogejwang' e chenro mar ohala gi mwandu. En mor mara ni pod ikete kar kae chenro ni. Nyakwara Mogejwang', ohala chakore kamigole mwandu tikale yore mopogore opogore mochop kuom ng'ama nyiewe kata ng'ama dhi tiyo kode. Mane gimomiyo kawuono e chenro ni mar ohala gi mwandu ja ohala mag Juma wadarango ohala mitimo aluora mag adhowath mar Nam Lolwe. Kae watwa kod jokanyo kendo jotelo mag Mbita Town BMU kata Beach Management Unit. Gikona ni rech kowuok e nam ikano gi cool boxes nade kaeto bang'e giyudo yore gi nyaka chiche mantiere kaunti ma Nairobi, e boma ma Nairobi, boma ma Kisumo, e kin mamoko. Magi gitimo e yo machal nade to bende ohand rech ni kod yuto manyalo kelo mwandu. Jo ohala aluora mar Mbita Town BMU e jo ohala wa mag Juma. An nyinga iluongo ni John Lomodawo. An jakara chonyo Koredo, an jalupo. E bich ma wantie sani iluongo ni Mbita Town BMU. E Mbita Town BMU ni Kasmunga Ward, ene Gembe o location ene Mbita North. Ng'ata madonje BMU nyaka odonj kokalo e beach kama jakom go ofise kod all executive nitie. Ka en jalupo nyaka register e BMU. Ka en johala nyaka register e BMU. Ka en amal nyaka register e BMU. Ka en crew be nyaka register e BMU. Kata mana jomiluongo ni others magin jolos yedhi gi jous tonde gi jous omburi gibe nyaka register e BMU. E Mbita Town BMU wan kod members mobedo registered maromo 200. Mago members mobedo register, moko boat owners, moko crews, moko gin traders. To waji register ji e kategori mopogore opogore. Nitie agent ma enopango gari otere company, jomoko bende gin sub-agent. Nitie jolwedo ma en gin gikonya tich mar lwedo e BMU. Gichalo kaka crews madhi e nam. Gibe oyienegi mondo register e kategori margi no. Joma dhi e nam wan kod yiedhi midhigo ji 2. Mano kit lupo man piny kata machien moloyo. To wan bende gi joma dhi ja 4.
ma yie dhi e nam gi jang'wen, samoro nyalo bedo yie injini kata yie tanga, gibe nyaka register. Koro waj register ji e kategori mopogore opogore. Chiel kuom gima nyaka ng'ato bigo en kipande, ID. Kendo wadwaro certificate of good conduct. Mangiso ni ng'ato mwa register nyaka obed ng'ama ler ma sirkal ma Kenya ong'eyo. Mano omiyo wadwaro certificate of good conduct, mano be omiyo wadwaro ID. Ka dipo ni ng'ato onge gi gimoro amora machalo kamano, ok tek mondo waregister go, maka chuno nyaka waregister nyaka okel barua ma chief ondiko kata assistant chief. Gima omiyo watimo mano, gimiyo watimo gimoro ni vetting. Beach wani en e town, to town oting'o ji mopogore opogore. Ng'ato nyalo timo maundu thurgi, kata na okwalo, kata na oneko, to biro ka. Bang' sama tin ka mwandu ng'eny, obiro jago kwalo ka. Koro nyaka watim ne vetting mwayud nonro ne e yo matut, eka onyalo tiyo ka. Ka onge gik mwawacho go te, ok wanyal yie ne mondo ti e beach wani. Koluwore gi bylaw marwa, samoro nitie bylaw mar beach moro, samoro nyalo yie, to wato kwa yie mondo ng'at ma onge ID, ng'ama onge certificate of good conduct, ok wanyal yie mondo ti, nikech samoro ok wang'eye, nikech ya maboyo watiyo kanya gi jomwa Western, jomwa kuonde mopogore opogore, moko amna Rift Valley, koro nyaka wanon ng'ato kabisa. Mbita Town en a collection point, yedhi ma Remba goka, yedhi ma Fangano goka, yedhi ma kata Ringiti goka, mwa Takawiri goka. Remba, Takawiri, kata mana Mfangano, kata mana Ringiti, gen islands, to yedhi goka. Mano menyane no kata mng'eya ka, kanite yedhi moko mag transport, maka mwando katero. Yedhi gite, jom wegi obedo vetted, mondo migi goka, kendo bicho yie mondo gigoka. Nitie bathe koma ng'iyo yo Uyoma kocha bende nitie yedhi mago e Mbita Town BMU. Koro Mbita Town BMU omakore nam mang'iyo Fangano gi nam mang'iyo Uyoma koni. Kaka jolupo, nitie jolupo matiyo gi tanga, nitie jolupo matiyo gi injini. To rech land e beach ka. Koro ka rech land e beach ka, jo ohala kawo rech gi, ka jo ohala osekawo gi reserve gi, rech gi itero gi Nairobi e chiro ma kaka Kikomba, kaka City Market, gin local market. To nitie rech be madhi e kambi, mabiro process e kambi ma Koguna kocha. Kinde machien kemi ne ng'eny mona ni Homa Bay, kata moko Nairobi, kata Kisumu, mago nodok chien, nong'ikore, koro wadong' mana e kambi ma Koguna kane ma watere rech. En adieri ni yuto kata ohala dhi maber, nikech inyayudo ka joma ni ka, iyudo ka joma tindo, mola ahinya joma tindo ng'eny ka molo joma dongo machal koda. Kendo mine matindo, jawuoyi matindo, ma oserito gi maber, ma kata ne ng'ato dhi sikul, tiyudo konyalo yudo kako konyore. An luonga ni Collins Ouma, aja Mbita Rusinga, aya Rusinga, ayudora Gembe Ward, atimo ohala. Ohala matimo, atimo ohand rech, moriwo mbuta gi ngege. Ohala ni kaka iloke, rech ya e nam, ka rech osea e nam, to chubiro e lo motuo. E nam kucho, wayon ga agents mopogore opogore machoko rech. Agents gi bedo registered under BMU, then ka gisechoko rech to gikelo to gichoponwa kaka Mbita collection point maduong' ahinya e Homa Bay County, then kanyo ema giketo gi gari ka gidhi Nairobi. Koro Nairobi kucho wasebedo gi chiro achiel kende mong'ere maduong' ahinya e ohand rech mar mbuta, ema gitimo maduong' ahinya. Ma Nairobi kucho wan gi chiro ariyo kende, ma en Gikomba to gi City Market. Ohand rech ni en gi challenges to be en gi berne. En gi richo to gi ber. Ber mare ni sama rech onge to pesa nyalo duogo mapiyo kwa kowo rech e chiro. To ka rech ng'eny to pesa dhi ma moke e chiro. Rech kosea e nam, wakawe to wan gi gimoro ni ice. Ice ni en ing'iewe tunko ma Mbita Town BMU wan gi kuonde ariyo ma ilose ice. Kuonde milose ice ariyogo gin ice miloso gi stima. Koro kosalos ice ni to wan gi kontende kaka
magi kilo ni kachi pimo rech tinyume container tikawe tikane kaluwore gi kaka rech donjo. Ka rech odonjo mang'eny tinyalo kane chakro kiny samo donjo no nyaka odhiambo yas tigole tikete gari to dhi chiro. Bech rech pogore. Sama be rech ng'eny to bech rech nyaka dog piny. Sama rech tin to bech rech nyaka idh malo. Mane makelo pogruok mar rech bedo. Then pogruok mar rech bedo kaluwore gi ni rech wan wakawe kaka en oya e nam no to kochopo ka to wan gi process achiel ariyo adek mitimo mamiyo bech rech nyalo dok piny kochopo Nairobi kocha. Nitie gimoro migolo miluongo ni mondo. Chutho onge ng'ama nyalo timo gimoro moko yude gimochamo. To gimoro amora mitimo ohala en gi weche ariyo. En lal gi yuto. To sama idhi e gimoro mondo mitimo ohala, yuto iketo malo, ata malo mang'eny moingo lal. Koro gima nyalo miyo jiwo ng'ama dwa chako ohala en ni ohala ni en ohala maber to odwaro makruok motegno gi keto mijing'o mang'eny. Muna kaka wacho chien kucho ni ohala mwatimo wagombo ni wanyalo yudo orders madongo go to nyalo golowa kuma wantie piny nikech ohala mwasebedo kwatimo wand jarech ng'amo owe piny kaluwore ni king'iyo majan nigi kampuni mare gi joma support gi joma luwogi. King'iyo kahawa the same. To marwa ni waonge kumoro mwanyalo bedo ni kwatere rech to ndikruok moro bedo maber mondo mi wayud chudo maber. Koro obedo challenge. Beta Town BMU en kumong'ere ahinya e yor ohand rech and en a collection point maduong' magolo rech e Homa Bay County. Omiyo en ohala mathoth ohala ma joma ni kanyo timo gitime individual one on one maonge gimoro mwanyalo wacho kata ne kibiro tidhi yudo kambi moro kanyo tibedo go piny ni to mi namba ne kati wuoyo go. Yes, gima nyalo chaka medi kaluwore gi mipenjo kumoro amora ma gimoro timore computation nyaka bedi. Kendo obede e rang'eny en mana ni wakwayo jo kaka office sasa mwatimo ne ji vetting mondo mi ochako ohala nikech mondo mi ochako ohala ni nyaka ikadhe e process moko achiel ariyo adek gi BMU. Koro sama watimo ne ji vetting no watemo wuoyo kodgi mondo mi computation mabet obed ma healthy maonge hinyruok. En geno mara nyakora moge jwang' ni ohala ko ohala mineno kendo mitimo en moro minyalo some gimoro. Mani gimomiyo okelni owelni ma kamagi nyakora moge jwang' mondo isome gimoro e igi ka. Tudi koda kendo juma manyien ka wamenyo ohala mamoko. Wamiyi riekni kaka inyalo chakogi kendo tayogi e yo makare. Oriti masani. Nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu. Donje viewsasa.com.